Kenya e tuke mag pinje mangima e kindwa keini mibiro bagi e piny ariyo mag Australia gi New Zealand kochakore giko higani. Jakudh firimbi no lero ni oikore ne tijno. James Opondo notimo limbe kama Njoroge time orako e alap ma mbalariany ma Kenyatta kapok owuok pacho ka endi tarik 7 dwe ni. Tim mar Harambee Starlets ne nigi geno mar yuoro e tuke mag pinje mangima e kindwa keini e piny mar Australia. Kata kamano kuma mane omi piny Kenya gi riwruok matayo adhula e piny mangima FIFA ne ogologi oko. Kata kamano Njoroge ma en jakudh firimbi okelo mor ne jo Kenya bang' FIFA yiere kaka jakudh firimbi e tuke mag pinje mangima machakore tarik 20 dwe ni nyaka tarik 20 dwe mar aboro. From last year November, after I was confirmed that I'm going to the World Cup. That was after our suspension was lifted by FIFA, and I was appointed to go for the women playoffs in New Zealand. So that's when I was confirmed that I will be going to Australia. So it got more intense. The preparation got more intense from last year, I would say, and up to this moment, I believe I'm ready. Njoroge mane en jalup jakudh firimbi mowuok e pacho kae tuke mag pinje mangima e kinde nyithindo manyiri ma hikgi ni e bwo higni 20 mane obagi e piny mar France lero ni en mor mare bedo achiel kuom jokudh firimbi 106 mabiro yuoro e tuke mag pinje mangima. Njoroge ni kod lony mar arieya ka bende nosetayo tuke mag Olympics mane obagi e piny mar Tokyo higa mar 2020. Each and every tournament has its own experience. So the experience I had in 2018 is not the experience I got in 2019. And what I got in 2020 was different. So I'm hoping to get a different experience this time in Australia, first time in Australia. And we have more teams in the World Cup right now. And meeting new faces, referees who are new, who I've never met before. So I'm so much looking forward to this World Cup. Jalup jambetre mar piny Australia pachoka Linda Gelad nopuoyo Njoroge kolero ni ma en thuolo ne wakeini ma pachoka mondo kaw tij kudho firimbi kaka mano manyalo kelonegi omenda kaachiel gi gero Kenya e rang'iny mamalo. Mary is so impressive. She was talking this morning about being an ambassador for little girls all over Kenya and being an inspiration. Actually, I think she is an inspiration to all of us. She's a strong, independent woman who's really come into a field that has been male dominated, and yet she said, I belong here. And the great thing about sport is that we all belong. It's a great leveler. No matter who you are, whether you're a man or a woman, no matter what part of society you come from, you bring yourself to the field and everybody is welcome on the field. Njoroge lero ni ne oonge mich mar adhula, kata kamano bedo machiegni gi jotugo e kar tiego jotugo matindo mar Mathare ma bende ong'ere kaka Maisa nomiye mijing'o mar donjo e weche mag adhula. Offside! James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Wakanyo ni kambi maloso kuong KBL